Yiena mokwongo mondo ago erokamano ne kwe ma kawuono wan go e odiochieng' ma tich ariyo e piny mar Kenya kaluwore gi yie mar winjruok e kind jata riwruok mar Azimio gi jatend piny Kenya. Mar ariyo adwa ni mondo awachni ni kaka jatij matatu wan kod hawi mar bedo jalup jakom mar County Transport and Safety Committee e boma ma Kisumu. Adwa ni mondo aduok penjo ni kawachoni ni kuom masira mag apaya ma wayudo kinde ka kinde, 75% biro kaluwore kod makosa mag dhano, tiende ni human errors. 20% wayudo kaluwore kod chal mar ndara, eka 5% gin moko ma ok nyal geng'. Kaka nyaminwa man e boma ma Nairobi osewacho, makosa mag dhano ka kochakore kod jariembo nyamburko kido moro amora e ndara, obed matatu, obed mtoka matin, obed mtoka maduong', makosa mar jal mawuotho e ndara, makosa mar japik ng'ama itiyo kata kod pikipiki, kod makosa bende mar joma jowuoth mage mosebedo ka medo masira mag apaya mag barabara. Ng'eny joma riembo matatu e apaya mag barabara ok luwre kod chike ma oseketi mondo mi orit ngima jawuoth. Mokwongo en riembo e speed ma ohingo